somo ni ober kaluo, nyithindo nyaka bede klas. Nyithindo ok bede klas nikech onge mar pesa, iwinjo ni lokruok ma kor lwasi ma bende samoro dhano nigi gik moko matin monyalo timo iye kacha mar mondo mi one ni gino chopo yo makare. To ahinya keto nyathi e sikul e weche mag chiemo, weche mag chulo fee kod weche mamoko ma sirkal bende nitie kacha manyalo loso thuolo mar timo gigi. Sebede masawa mar piny Kenya kendo Kenya madire kae. Ang'o ma gitimo mopogore ahinya iliekonwa mana matin karka gigo misesomo karkacha ma jowa nyalo kete tim nikech sane kwa chako twak machalo kama osiepewa moko dhi wacho ka e mbui ni ok de wapimre gi jomasawa gigi ne gichako chon gin jok mane gi infrastructure maber masane ok de wachak piem kodgi to wanya timo ang'o mondo mi wachopnegi kata kok wakadhogi. Chinese jo China wacho ni wuoth mara kilo maybe 1,000 chakore gi step adiwa achiel. An aparo ni somo masani is resource intensive, dwaro pesa mang'eny, dwaro gik moko mang'eny, lakini owinjore wati gi gik wan godo. Nyasaye chieng' moro penjo Musa Biblia ni tang'o ma in ge lweti. Namba achiel, gik momiyo samoro nyithindo ok dhi e skul en chiemo. To chiemo to Luo Nyanza chiemo nitiere. Watemuru samoro kionge pesa tidhi wuoyo gi japuonj ni an chieng' nyithindo chiemo e skul kato chiemo gi be ing'iewo. Inyalo yie mondo ikaw chiemba ni mae pesa man godo. Andaseneno e sikunde moko mano timore. Namba 2, owinjore wambe wabed kanyakla achiel matin wachoko pesa matin to wagero kata small jikoni makanyo to sometime wa offer ourselves kwa onge pesa to wadhi watiyo kata puothe me school go to mane ma jopuonj convert into pesa maginyalo gine koro kiriem ni nyathi dhi e sikul. To mogik kendo kabisa anakwayo uni jowadwa wabed gi chuny molokore. Sirkal biro timo manyalo timo to wambe nyaka wabed gi interest to gi jowa ma Nyasaye osemiyowa magine masani jotendwa gi. Nitie pesa machalo CDF, nitie pesa samoro ai county, nitie pesa samoro gine kama. Do winjore wabed gi groups ma samoro wadhi kuom jowa moseyier gi mondo wawinjore kodgi kaka wanyalo focus ka wan e ward moro ka ward wachagi school moro achiel to wa insist ni jogo wagi pesa gi kiko bed spread all over. Kotimo kama higa kama sikundi ni obedo develop, next time another one bedo develop. After 10 years ibiro yudo ni sikunde wagi be koro pick up to wabiro chako chalo romo gi sikunde manene Central Province ka. Ji invest a school onge magolo results maber ka janyuol is not involved, ka nyathi is not involved, ka japuonj is not involved, and then the political leadership megwen kanyo bare also involved. And I think ananeno ka there is a greater future kechia yudo ka like the CDF wabunge temo golo matin en manu ang'eny samoro yudo ni gimiyo ng'ato 3,000 5,000 to ok nyal timo gimoro kwa nyalo consent bedo kodgi kanyakla achiel wakaw pesa ni this year wadhi concentrate on this school, next year this school tapani wabiro timo maber. Kamana chan marwach kama gintiere oganda mathoth ka obiro